Obedo mar NADCO. Yeah. Erokamano ahinya. Koro waloso ne kotenore kod lalruok mano mar kweth mopogore opogore mago mag siasa. ODM Nyakor Mgajwang' noromo koda kuku margi e gwenge mag Vipingo e kaunti ma Kilifi kama bende ne gipuodho Dr. Oburu Oginga ma bende gisani en jatend duond bura mar ODM. Ne gipuodhe mar mondo mi ODM koro dhi adhiya nyime gi lalore koda duond bura mano mar UDA. Gisani bende en ang'e ni en chenro ma bende koro dhi nyime Nyakor Mgajwang'. Ang'e ni Austin in jakanyo mano mar ODM koso aketo wach e dhogi nikech An jakanyo. aneno kisiro ODM Iriambo ne. Ok ayangoni donge? An jakanyo. Isiro lalruok mano mar ODM gi UDA. Anyalo dwaro naduoki e yo machalo kama. Mokwongo, ODM e party maduong' sani Kenya ka. Kendo ODM ema nigi members across the country. ODM achiel nogo nogo ni ema nigi jood bura mang'eny, ema nigi MCAs mang'eny ma ok inyal pime gi parties moko. Obed UDA, obed DAP-K ma nyaminwa bende hae ni. To ok romo mar ODM gi UDA ok wasewacho ni orach. En mana ni wawacho ni timing mare ema dibed ni rach matin. Nikech watemo ng'iyo ei party marwa nitie gimoro ma Raila Amolo Odinga nohero miluongo ni unity. Dhano mondo oriwre ei party. Wateg party structures from grassroots kabiro malo nyaka e National Executive Committee mar party. Jogi nodhi oromo Vipingo. Anyalo wacho ni consultations margi nok rach kendo iwachoga kinde duto ni kuma jodongo obet e piny ka ginindo gi piny gima gineno rowere samoro ok nyal neno koidho wi yien malo. But ok onyiso ni gik ma rowere neno ok gin gigo mok onego bed ni timore nade, ok onego bed ni iwinjo. Koro watemo kwayo mar mondo mi nafas bende omi rowere ei party ka jogo eko mapod itemo gwe oko gi oluong gi te giduog gibed piny. Ka gisebedo piny to be wabed gi full representation nikech iyudo ka youth leaders mag ODM moko kuom gi mawacho ni gin youth leader ok gin youth sani gisekadho age no ero mar bedo youth. Koro kendo gin jodongo gisedonjo e league mar jodongo. Itemo goyo party leader donge? Party leader en Gen Z kendo en e youth leader maduong' kabisa. Kendo en e youth kende mane nitiere e National Executive Committee manobedo Vipingo no. Ok wadagi. Party leader kaka en youth leader no en bende nonego oluonge youths moko obed e bathe ma kosomo en youth leader at heart bende mano owacho ga nde pile. Koro wabed gi youth leader at heart, youth leader at age bende obed ei consultations mabedo gi mondo wabed gi a broader consultation. Uwinj ni yudhe wacho ang'o e party. To